ili mambo ya kiangazi ikae nyuma yetu. Piny owacho mar kaonti ma Migori osingo bero lwasi mar ohala e kaonti no e kinde ma piny owacho dhi nyime kod keto okenge mag tiyo kod lony manyasani e weche mag choko osuru. Jatend migawo mar omenda e kaonti ma Migori Maurice Otunga kod jatend migawo mar ohala Laktar Betty Samburu mane rik loso e kinde mane gichopo e nyasi mar yawo bad bengi mar Equity. Boma Migori ne osingo ne jo ohala kod joket mwandu lwasi makare mar ohala. Samburu nowacho ni piny owacho mar kaonti dhi nyime kod chano boma Migori kendo piny owacho e kaonti no osenyiewo lowo ma idhi tigo e yore dongruok. Jatend migawo mar omenda Maurice Otunga korka kore wacho ni gidhi nyime kod keto chenro mar choko osuru kokalo kuom lony manyasani. Jokanyo mamoko e sekta mar ohala Migori opako okenge moketi kod piny owacho e kaonti e bero weche mag ohala. That would be able to serve our customers. Already, the government of Migori has bought a space, just behind where the hospital for Dr. Machage was. That is where we are planning to put up a bus park, which means that the town will be cleared and spaces will be gotten within town. For any other investors, they use the same support, because when we come here, we create opportunity for jobs, we create opportunity for business growth, and we create even the economic uplifting of our town. Badwarwa di paperless, kendo cashless. Wakwayo jo Migori County ni sami chiwo ushuru, I make sure ni omi otiko mar chudo mar pesa michiwo kaka ushuru, to kik iwinjri gi jatij sirkal mar county government ni upogo, ikawo matin to miyi matin kaeto sirkal dong nono. Mano biro tamowa miu dongruok ma gavana marwa ochiko jopiny. Ka wadhi nyime jodak e gwenge mag Bendere kaonti ma